Ya Karamogi tich ang'wen mogik dwe mar achiel higa mar 2026 en tarik 29 chenro mar ang'ichwelo wantiere kod mathoth moikoni magi weche ma wamiyo pek. A finding that the cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. Doho Mabondo Yangunu Bilario nigitudro kinek mar Vitalis Okinda mane othoyo dang'ech ka koro burano ochwal e doho Masiaya. That we will be in our offices at the right time, so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Jotije bura mag piny owacho mamale boma ma Kisumu ne oyudore kama tek bang' kane olornegi oko mar apisegi wirani gichopo modeko e tich. Walifanya sample just 1 month, tukaona unga, tukafikiria tutaendelea, then ikakata. Hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi, national government ama ni county government. Burabon wa Migori penje gimomiyo tend county wa Migori ne ogero kambi mar geto nganya ka ok onyal konyogi. Machiegni Karamogi nyalo yudo achiel kachiel kuonde duto mag tudruok ma oyaw mondo miwago kodi mbaka. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Liz Otieno, bed kode chakruok nyaka giko. Nonro motim gi kambi Infotrack oyango ni atamalo maduong' ma jo Kenya pod ywago midhiero monuro kit somo manyien mar CBE ahinya ng'eny skunde mag fees mabende omenda mar school fees, uniform kod gige somo gin mamoko machando chunygi. Kaka jafwambo marwa Cynthia Otieno yango, lipod Infotrack bende lero ni atamalo 45 ma jo Kenya nyiso to e kit kaka imiyo jopuonjre maksi bang' timo penj. Ndalo masanja kende bang' jopuonjre donjo e sikunde ayanga e okang' mar grade mar 10, lipot mar kambi timo nonro mar Infotrack onyenyo moko kuom midhiero mamiyo jonyuol kod jopuonjre chunygi goyo kibikibi kendo medo kelo luoro e kaka chal mar somo dhi bedo thurka. Infotrack e nonro margi manotime kindwe mar 12 higa mokalo nyaka dwe mar achiel higani oyango ni atamalo 39 mar jo Kenya oyango midhiero mar omenda mathoth mar somo kod nengo mar lep somo. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. Lipod no medo lero ni atamalo 19 mar jo Kenya bende oywago nok mar ng'eyo ewi kit som CBE, atamalo 13 oywago onge mar omenda somo, atamalo 4 oywago chochni e yore donjo e sikul, ka atamalo 2 oywago luoro kod dang'ni mar paro e kind jopuonjre ka kaunti ma Nairobi e motelo omenda mamalo mar somo kod atamalo 43. Nonro bende yango ni atamalo 45 mar jo Kenya onyiso to e kaka imiyo jopuonjre maksi kit somo manyien ni, ka atamalo 39 to oyie kod kit chiwo maksi e yo manyasani, to atamalo 17 uketo wang'gi ni gini ne. Jo Kenya bende onyiso paro mopogore opogore e wi rang'iny mar som CBC pachoka, ka kuom atamalo 100, atamalo 49 wacho ni rang'iny mar kit somo no pachoka ber, atamalo 33 to wacho ni orach moloyo, ka atamalo 18 to wacho ni oonge pogruok kod mar 844. Nearly half of Kenyans, that is 49%, opine that the quality of education has improved compared to 844 system. However, there is also a 33% that believe the quality of education has worsened, with an 18% stating that the quality has remained the same. There's no change. If they were to compare like and like, CBC and 844 system, they don't see any change at all. Ewi paro mosekelo pogruok ewi chung' mar ni jopuonjre dhi nyime kod rwako uniforms koso oyo, atamalo maromo 63 mar jo Kenya neno ni jopuonjre odhi nyime kod rwako uniforms kaka yor chiwo arita,
atamalo 34 neno ni ogol uniforms kendo jopuonjre odhi e sikul kod lep dala kaka yor golo oko nengo matek mar bech lep somo kod pek mar yore sir ne somo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Gikone to do Mabondo yudo bila ariyo mutingo OCS machon Mabondo Francis Mungami kod obila James Ngariba nini gitudruok gi tho mar Vitalis Okinda jal mane owito ngimane tesendo obila Mabondo higa ma 2022. Obila riego koro ni kod bura ma winjore yalgie kaka Steve Biko lero bura no koro chwale do Masiaya to biro winje kod jang'ad bura David Kemei. Bang' tayo chenro mar winjo buchnek mar Vitalis Okinda, jal mane owito ngimane tesendo obila Mabondo dwe mar achiel higa 2022, gikone to anyuola mare ochako yudo fungruok e doho Mabondo. Kane ogolo ng'eto mare bang' chenro mar winjo neno rumo, jang'ad bura Christabel Maiyo ong'ado ni obila James Ngariba Bennett nigi tudruok e wi nek mar Okinda ka itudo gi ketho mar rodho Vitalis kendo weye gi rem e fuoni mag dende gino mane okelo thone. Cause of the death of the deceased, that is Vitalis Okinda, was caused by injuries inflicted by a known person, herein prosecution witness number 12, and I shall make an order that appropriate charges be preferred against the named individual by the DPP. E kinde no, doho no bende noyudo OCS machon Mabondo gi tudruok mar kelo nek makamano ni mar ne oyule tich kendo rem golo chik ne obila mane oriko nitiere tich mondo chwal Vitalis Okinda e od thieth e kinde mane Okinda ywago rem mane osaso dende. The then OCS of Bondo Police Station, the actions exhibited by him were negligent in failing to act and or order the deceased to be taken to hospital for treatment upon the complaint being made by the deceased and several officers who were manning the police station. So proper charges in the nature of negligence be preferred against the named individual. Third, a certified copy of this ruling is furnished to the DPP for the record and for further action. So this inquest is hereby marked closed, and this court proceeds to 4 years later wishes to offer condolences to the family of the late Vitalis Okinda. Kane giloso bang'eto makamano, okinde mag familia mar Okinda nonyiso geno margi ni doho biro miyo anyuolano ratichgi ka gipuoyo doho Mabondo kuom ng'ado bura makare bang' bura nobede doho kuom higni mohewo 4 kendo koro idhi tiekruok kode e doho Masiaya. Rawerani nowuok mondo odhi osiptal Mabondo kama ne odhi manye thieth kata chanjo mar COVID kata gima nade mane ditere. To chieng' onogo emane apiko ne omaki koro kolawa apiko ka polis to lor ne kuro. Lor manolor nego ni ema thone nowuokie mathone owuok kapod en e lwet polis. E kinde no, familia mar mosenindo Vitalis Okinda nokwayo doho Masiaya mondo ruchwalo chenro no mar winjo bura mar neno ni gikone gichak giyudo ratichgi ni mar gino osemayo gi kwe kuom kinde malach kendo duono mwandugi. Amor gi doho Mabondo nikech onge gima gipando tageno ni kapod wadhi nyime pod wabro yudo ratichwa. Vitalis Okinda norado gi masira mar thone e kinde mane odhi kawo apiko ne tesendo obila Mabondo manoriko make e kinde mane odhi mar yudo chanjo mar korona e od thieth Mabondo. Bang' chwale tesendo obila Mabondo, kae ema iyango ni obila ne orodho dende kendo kane ochop kode e od thieth Mabondo to jochiw thieth noyango ni ne oriko osewito ngimane. Duoko mar bero mar ringrene ne oyango ni Vitalis ne otho kokalo kuom hinyruok mane oyudo fuoni mag dende. Burano koro ibiro winji e doho mamalo Masiaya e nyim jang'ad bura David Kemei. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend piny Kenya William Ruto okwedo weche moko mosebedo ka wacho kod jasike mag siasa ni otiyo kod chenro ma ji rowere weche mag ohala mong'ere kaka Nyota e sero ombulu motiyo ni yiero maduong' mar higa mar 2027. Ruto oramo ni chenro mar Nyota chal kod bottom up kama ne osingo mating'o malo rowere weche mag ohala ka ochayo jasike mag siasa kuom rem bedo gi chenro mar loko ngima jopiny. Chris Owino ni olero. Chenro mar miyo rowere kony mag omenda e weche mag ohala mong'ere ka Nyota program kawuono ochopo e kaunti ma Kisii kendo weyo rowere mohewo 8,000 ka buonyo nyaka e bengi. Jatend piny William Ruto mane otelo ne chenrono otiyo kod thuolo makamano mar duoko jogo ma osebedo ka jaro chenrono
kendo tude kod siasa mag yiero maduong' mabiro, ka owacho ni gin jogo maonge kod agenda mar bero ngima jopiny. Musikubali propaganda ya watu ambao wanaongea mambo ambayo hawajui. Watu wengi watakuambia program ya Nyota ni scam. Kwani hawa vijana wameketi hapa ni scam? Hawa ni watu kamili ama hawa ni watu ambao wamekuja hapa wasipojua mahali wanaenda? Nyinyi mmejituma. Hawa vijana walio hapa leo, you are heroes of this program. Ruto odok ne chenro mar Nyota program ka oleron en mar loko ngima rowere mochando ma ojwang' e kind oganda kalure kod sombgi mapiny, gino ma olure kod chenro mare mar bottom up. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Huu mradi wa Nyota unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakupata nafasi kuwa na degree, kuwa na diploma, lakini Mungu amewapatia talanta ya mambo ya biashara. Na kama sio huu mradi, hawa vijana wangepata msaada, kwa sababu sana sana hapo nyuma tumekuwa tukiangazia wale labda wamehitimu kupitia vyuo vikuu peke yao. Siasa mag loso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA bende odhianyore kini mag gavana ma Kisii Mbarati kod jalup bura ma Narok Junet Mohamed osingo William Ruto ni ODM dhi siro lwedo e yiero mabiro ma onge dok chien. Mtu peke yake alisimama kama alikuwa anataka kiti ya party leader wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa hai Kasarani, ni mimi. Kwa hivyo mimi ndio the second in command katika chama cha ODM. Wananchi msikuwe na wasiwasi, sisi lazima tutahakikisha maendeleo na tumeshirikiana na serikali, maendeleo ifike kwa mwananchi. Arati onyiso Ruto mondo kik buro e kweth machielo mar ODM makwedo osiepe kind ODM kod UDA e kinde ma Junet Mohamed to onyiero kweth mobalo kod sirikal kuom donjore kod tije mag duol matayo yiero pacho kae IBC. Junet wacho ni mago gin ranyisi kweth mobalo kod sirikal osechako ywayo ng'ich e wi yiero maduong' mabiro. Na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi nakuja unaanza kulaumu IBC. Oh, IBC iko na shida. Sijui watu ya system iko na shida. Sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga wakuje kwa kiwanja. Watanyoroshwa mbaya sana, na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Chris Owino, Ramogi TV. Komishona mar gwenge ma Masawa ma Kenya Joshua Nkanatha oyango ni nonro dhi nyime motegno ewi monj ma nyocha otime kanisa e gwenge ma Othaya, kaunti ma Nyeri chieng' Jumapil. Monj ma nyocha oyudo ka jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ne lamo e kanisa nogo. Nkanatha wacho ni kata mano obila ma inyalo yudi gi tudruok gi monjno biro kawnegi okenge mag chik, okwayo jokanyo duto koriwo koda ka josiasa mondo chiw thuolo makare ne nonro ma idhi nyime gi timo gi kweth mag arita kwe to kod duol mar IPOA. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos.
Jatend migawo ma jotije piny owacho Geoffrey Ruko yango ni piny owacho osegiki okenge mogik ma keto nyong'ong' e chudo mag jotije mag piny owacho kaka yor thulo tije jotije manyawa oko e apise mag piny owacho. Owacho ma kinde mane otimo limbe kaunti ma Kisumu kama nochiwo loro ne moko kuom jotije piny owacho oko kaluwore ni negi deko mar chopo e tich. Lydia Okeyo nigi ler. Wan mathoth mar jotije piny owacho e boma ma Kisumu kawuono noyudo wendo mane ok gigen, wendo mane omiyo lor negi apise maggi bang' ka ne gichopo e apise go modeko. Watu wa serikali tunafungwa hapa hii. Jatich ka jatich mane ochopo e tich bang' saa 2 okinyi ne odinne oko e kinde limbe jatend migawo mar jotije piny owacho Geoffrey Ruko mane oyango ni keto yomyom e tich e apise mag piny owacho en gino manyaka rang malong'o. By mwezi ya 4 namna hii ambapo wengi wetu watanaswa na ile mitambo na ile program ambazo tunaweka ya kuhakikisha kwamba lazima tufanye kazi yetu tukiwajibika kwa Wakenya, na wezi ajibika kwa Wakenya kama aufiki mahali unafanya kazi kwa masaa ambayo inayopaswa. Ruko ogolo chik ni mondo mi apisa marango jotije go mondo mi oneni oketi e tim chike matayo jotije sirikal kendo oneni yore tudruok mag apise go oyaw makare kendo ratiro oketi e kaka itayo apise go. I would want to have monthly report on the responses as far as telephone calls, inquiries from the public inquiring different issues, so that we can run an efficient public service. Kata kamano, jotije ma ochung' ne wuodhe jopiny madonje pacho ka kata dhi e pinje maoko matiyo Huduma Kenya to ne omi puoch gi pak kuom tiyo matek kendo rito seche mag tich. Piny owacho nochako ayanga chenro mar keto nyong'ong' kuom jotije piny owacho kaka yor thulo oko jotije manyawawa, chenro manochaki higa mokalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend migawo mar weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Landau opo chal mar mane piny Kenya kod piny Amerika winjruok ni mar osekonyo pinje ariyogo e yore mopogore opogore. Landau loso kinde nyasi ma apoya apisas mag Kenya mane okonyo mise mag duoko kwe e piny Haiti. E kar tiegruok mar obila ma Embakasi e buore Nairobi ne en nyasi mar puoyo apisas mag piny Kenya manokonye mise mag duoko kwe e piny Haiti. Nyasi ma oyuor kod jalup jatend migawo mar weche pinje maoko e piny Amerika Christopher Lando, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen e kind apisas mamoko mag migawo mar arita. Lando puoyo osiep kod tudruok ma e kind Kenya kod piny Amerika moloyo to ni piny Kenya nokawo okang' mar konyo duoko chenro mag piny Haiti e wang'e kod neno ni kwe oyudore. You answered the call of your own government to go over there and police that very unfortunate country, provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. And in particular, the United States was very eager to address this crisis in Haiti. Kenya took what many around the world saw as a leap of faith, a decision to deploy more than 12,000 kilometers away from home. This decision, driven by a firm commitment of His Excellency the President to our responsibility as a member of the international community in good standing. Korka kore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oduoko erokamano kuom sir ma piny Amerika osechiwo ne piny Kenya kuom thuolo duto ma apisas ma Kenya osebede piny Haiti. We are grateful for the immense logistical and technical support extended by the United States government to Haitian mission. We also highly value the partnership between the United States and the National Police Service in training and equipping our officers. This occasion speaks to the values that Kenya upholds in international solidarity, collective responsibility for global peace, and unwavering commitment to the rule of law. The United States government remains a key strategic partner of the National Police Service in strengthening our capacity, professionalism, and operational effectiveness. Kenya's deployment to the Multinational Security Support Mission in Haiti, now known as the Gang Suppression Force, stands as a defining moment in the international policing
cooperation. This mission demonstrated Kenya's readiness to shoulder global responsibility, the confidence placed in our service by the international. Motelo nema lando noromo kod joten migepe Musalia Mudavadi maoyango ni tudruok e kind piny Kenya gi Amerika biro dhi nyime marido arita nyake pinje mag libamba ka bende giyango keto ayanga tielo machielo mar medo chwalo gedo mar chula mamanda e kaunti Malamu. Chula mamanda en log tich mar arita monywando pinje ariyogo mathoro rido arita e tong Kenya gi Somalia. Visit also is marked by the groundbreaking ceremony of the expansion of the Manda Bay runway, a landmark step that underscores the strong security and development cooperation between Kenya and the United States. Limbe makamae en ranyisi ma tich makare ma apisas mag piny Kenya osetime piny mar Haiti. Kasingo en ni gibiro dhi nyime nyaka kanyo mar rita ma piny Haiti doge wange. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Jagoro mong'ere migawo mar omenda Laktar Chris Kipto koni piny owacho ikore mar uso ne kambi moro amora man kod bei mamalo ne shillings 34 pok mage mag kambi mar Safaricom masani ni twak kod kambi tudruok mar Vodafone. Kipto kone jood bura nengo malo kuyudore to piny owacho ok nyal mana chunjo kod nengo achiel mak man nigi sani to mosedore maber en mar shillings 34 kuom sea. Mage yangore kinde romo kod jood bura masani timore Naivasha. Motelo ne ma jood bura mathoth osebedo ka kwedo uso mago kuom pok mag sirikal mantiere kambi mar Safaricom ne kambi tudruok mar Vodafone ka ng'ur en ni okang' ma itayo godo bech mwanduno kod mudho mokwako uso makamano. So whichever way you look at it, this is a good offer. And we carefully looked at it. And these mathematics showing here are clear. The cash flow shows that 40 billion today we take, and then we will pay 55 billion in 6 years. So the implied cost of funds would be that you would pay only 5.6%. So if anyone else tells you that the market share of Safaricom is at 80 shillings or at 90 or whatever price it is, ask them which valuation model they're using. And if they can prove to us which method and use, then you can say that this share has been either undervalued or overvalued or whatever value they are going to create. Because here we have a block sale to an existing shareholder, but that is not the only divestiture method. We could have offered that to competition, we could have gone to further public flotation. Even SHA relies on Safaricom, everything relies on Safaricom. So honorable members, I want to ask you, don't even bother to listen about the pricing. It is not about the pricing. So honorable members, please reject this thing. Koromogi Tokyo report kaluwore kod kembe mag piny owacho minyalo chiw kata osi awakao yueyo wa mokwongo kikiri mabor pod wantiere kod mathoth mwaiku ni chenro marang'ich welo. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansintos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV.
Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro pod en mar ang'ichwelo odhi e kaunti ma Kisumu. Jopur ochele ma West Kano sani koro nyalo biro buonjo kotenore kod yudo chenro makare mabiro miyo gi keyo pi e puothe ochele bedo mayot. Gin makoro dhi miyo giyudo keyo mabup kod yaro chiro mar ochele. Mana kaka lipota mar Millicent Adhiambo lero, ma en kaluwore kod chenro mar yawo wang'o oula makeyo pi e puothe mano canals mane osidhi kod bad migawo mar sirkal Lake Basin Development Authority komakore kod kembe ji giwegi kaka yor bero pith ochele e alworano mondo okony e yore nyayo chiemo e pacho ka. E puothe ochele madago sub-scheme e Kabonyo Kanyagwal Ward, Lake Basin Development Authority nosidho ayanga chenro mar yawo kendo kungo wang'o ula kata canals mayo kilometers 20 mabiro konyo e keyo pi e puothe ochele makono. Kaka achiel kuom yore temo bero pith ochele kitiyo kod teknolojia, bende LBDA ne osidho kalapapla matin kata drone mabiro konyo e kuoyo yath kod nego kute gi winy mathiroga keyo mar ochele. Kani oloso e kinde nyasino, jatatije mar LBDA Wycliffe Ochiaga ne oyango ni gimakore kod kembe ji giwegi ka gigeto yaro chiro makare ne ochele kod neno ni jopur oyudo keyo mabup mar konyo nyayo chiemo pacho ka. E higa mokalo, sirikal nomiyo Lake Basin $70 million mondo wang'iew godo michele e puothewa. Pod wabiro partner gi jopur mondo wang'i kaka yuto gi nyalo medore kuom eka achiel. Masani gigolo tan ka ng'eny to 2.5 mondo gigol tan 4.5 mondo jopur obed gi ngima makare. Jod Bramanyando Jared Okelo to kane loso ne oyango ni eka mag puothe ochele maromo 7 kuom 10 osebedo ka ok pur e alworano, gino mamiyo kanyakla kod kembe ji giwegi giketo $3 billion mar neno ni chenro no ochopo kare. Giketo $3 billion pesa ma Kenya. Koro gi pesa mokel ka gi jowa moyie mako lwetwa gi. Wadhi kawo eka 7,000 manyo bodha mondo koro miwa chiemo. Ne otelo bende ni teknolojia mar kalapapla matin no kata drone biro konyo jopur e kedo gi tuoche kod winy mosebedo ka chando gi e puothe ka duono keyo mar ochele. As you can see, the drone behind us will also be spraying pesticides that are either killing or sending away the Quilea birds. MC Makabonyo Kanyagwal Pete oiko korka kore ne opuo chenro no ka okwayo ni kaber to olunda chiyaw makorusoin nimar ene chenro makotieki to ema nyalo biro kelo konyruok mochwere ne jopur ochele. Oro simeji dhi manywa kuma korusoin dab nitie mondo pur ochele odhi maber. Wawacho ma nikech wang'e ni baba noweyi kucho machiegni. E sama jakanyo mar Green Tech ma en kambi ji giwegi mochung' ne chiwo hola ne jopur ne okawo thuolono mar jiwo jopur mondo ndikre mondo giyud hola manyalo konyo gi bero pur margi. Jopur ne opuoyo chenro go ka gikoni gin kod geno mar biro neno lokruok makelo dongruok e ngimagi. Ours, I think, is to thank the government, the national government, and all the stakeholders, and to urge farmers to be able to join and register themselves so that they can be able to produce the food that Kenya is consuming. With the coming up of Green Tech and Lake Basin Development Authority market, farmers are now going to get a higher price for their productions. Also, the inefficient supply of water will also be realized. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Dajo Subscheme, Kabonyo Kanyagwal, Kisumu County. Kadhi migawo mar pur e piny owacho mamalo koro chako chenro mar kuo yath manego winy e puothe mag ochele mayudore West Kano Irrigation Scheme me Kadibo Sub-County, County ma Kisumu. Mabiro bang' jopur golo ywak ni winy mag osogo osebedo ka monjo puothegi kendo chamo mchele tieko. En gino mosemiyo jopur yudo lal mathoth e kasbuora mag ochele mose romo keyo ka winy kethogi. Jolony mowuok e kaunti ma Kisumu kod mag piny owacho mamalo koro biro tiyo kod lony masani mar drone kendo chako kuo yath e kuonde ma winy nindoe. Ma en gino ma idhi duoko chien kwan mar winyogi kendo miyo jopur fuong'ruok.
Jolony kod jokan nonro e weche mag kido timbe oyango keto kenge mag rito kido kod timbe oganda koting'o kit chiemo kod yiend nyaluo manitiyo godo e thiedho tuoche matinde ji ojwang'o. Koyango chenro ma gin go director ma board makar kano nonro National Museum of Kenya Edwin Abonyo biro keto nonro e lony manyasani mondo yango kod tienge mabiro. Luwo ni pinje mamoko dongore kaluwore kod kit genye to yore thieth kod chiemo ma Kenya ok owinjore odong' chien. Watemo puodho yedhe wa manwa tiyo go chon, chiembe manwa chamo chon, kaka nwa miel chon, kaka nwa rwakore chon, gigi duto odwa ket kamoro achiel mondo kony oganda mondo wang'e gikwa mang'eny kabisa waseweyo ma ji oweyo manodhi manolal. Wan ne wanyaka gi yedhe manithiedho go lak ka lak ne rami, ung'e duto nyalwet kwach nwa tiyogo, ne wan nyaka gi yath ne waridogo lekewa, ne wan nyaka gi yath ma iketo nathi ka nitie tuo moro ma kizungu luongo ni smallpox cha. Magi duto ne wanyalo thiedho. To gi thieth moko mang'eny kabisa mane donje e ich, tuo mar ich duto manimiyo ji to iyudo ka nyalo konyi. Koro sani gigi dhi kalalga. Koro sani National Museums of Kenya temo kawo gigi tindiko gi piny, kosendik gi piny tiketo gi gimiluongo ni National Repository, aeto gibedo documented to gibedo digitized tikano gi National Museums kae. To gigi duto duogo konyo mana jo oganda ma giduogo gi konyo. Koro wadwa ni kik weru kod gino. Koro dagomb ni uduto ung'i gini, governors wa duto man kucho, ma Siaya, ma Kisumu, Migori, uduto umakru gi governor. Kaka Murang'a tiyo maber kabisa gi Garissa. Wadhi e kaunti ma Migori, jopur mag rabuon e kaunti ma Migori dwaro mondo tend kaunti no oyaw kambi rabuon mar Geto Nganya ma gedo mare ne otiek higni 5 mokalo mondo mi ochak tich. Gium ni kambi no osebedo mana ka yaw kod jotelo mopogore opogore to bang'e ilore kendo ok okony jopur. Juma Mioler. Kambi mare go rabuon mar Geto Nganya mayudore e sub county ma Kuria West. Kambi ma gedo mare ne orumo higni 5 mokalo ka isiloko riwruok mar pinjego mag jorochere The European Union kawo tende kod tend kaunti ma Migori kawo ti kod omenda maro milion 107 sani koro chalo gunda. E kinde limbe mara ne kambi ni olor marangach ne ogo kiful. Hizi nyumba zilikuja zikajengwa hapa. Sasa kama hata kama hakuna kazi sifunguliwe basi hata kilabu watu wakunywe pombe hapo. Mheshimiwa Governor kama anasikia hii sauti yetu leo atuweke vijana hapa wafanye kazi, afungue hiki kiwanda. Kambi mara bon Geto Nganya oseyaw diriyo kama okuongo ne oege magare ko 20 e kind tend gavana machono Kotho Bado kabende ne ochako yawe kod gavana masani Ocheleako higa mar 2023. Hakuna kazi na tusaidia hapa. Maana saa hii kama ingekuwa ni kazi na tusaidia sisi kama boda tungekuwa hata tunachukua hata viazi kutoka hapa, hata kutoka kwa mashamba tunaleta hadi huku. So hatuna hii kiwanda hakuna kitu natusaidia. Sisi tulikuwa tunalilia serikali kama inaweza kutusaidia hii factory ifanye kazi, sisi kama vijana tupate kazi. Jopur rabuon kod jodak mamoko e gwego ma Kuria ka otele kod Nixon Robi ywak ni kambi kaka ne oyaw ne orego mana rabuon kuom dwe achiel kende ka bende bang'e ne olore. Walifanya sample just 1 month, tukaona unga tukafikiria tutaendelea, tena ikakata, hatujaona maendeleo, hatujui shida iko wapi, national government ama ni county government. Jopur mag rabuon ma yande nitiere kod geno ma yudo chiro mar rabuon magiserito kuom higni mathoth wach ni pod giuso mana rabuon e nengo moyweyo ni jo black mawuok e gwenge mopogore opogore ma oting'o Nairobi. Mimi ngwasheki kuja hapa walituambia kwa kilo watatunulia 50-50. Sasa ndo tunashindwa. Sasa tunaelekea wapi? Tuna soko, tunahusia mabloka. Kiwanda kilipo kuja karibu tulifurahia, tukafikiri kitatusaidia, lakini kimefunguliwa awamu mbili zote na kijawahi fanya. Bei iko chini
Gunia mzima tunauza kwa shilingi 4,000. Kalore kod jopur mag rabuon e kaunti ma Migori, tend kaunti ma Migori kautendre, korego mamoko mede koro sichengo mag pur e kaunti ma Migori, ne omiyo gi kothe mag rabuon ma idwaro ni mondo gipidhi, ka bende bang' ka koro ne osechiek, chiro ma ginyalo tero to nyaka sani koro onge. Walituletea mbegu. Vile mbegu ilikuwa, tukashindwa venye tutapeleka. Factory imefungwa, tukashindwa venye tutapeleka. Ikabidi tuka sacrifice, tukauza hiyo ngwashe kwenda Nairobi. Sasa tunashindwa, hiyo mbegu walileta ilikuwa ikae kwa shamba how many years? Tukapanda, ikafika wakati wa kuvuna, lakini bado soko ilikuwa ipo. Jatend migao mar pur, pith jamni kaachiel kod kaunti Migori Lucas Musenda oyango ni adieri ni kambi ni mar rabuon ok ti, ka bende wacho ni ma obiro nikech midhieche mathoth ma oting'o yo mane ogergo kambini. Now that plant at the moment is able to dry maybe 3.5 tons in a day on a good sunny day. And I use the word good sunny day because the design of that plant is that it entirely depends and relies on solar. But the capacity of those dryers is another problem. You cannot dry 3 tons in a day, and the installed capacity of the plant is 40 tons per day. The machines that are installed at Getonganya are Italian standard, which means they are very sensitive to power fluctuations. Now that plant is so sensitive, and with the power fluctuations that we have in this part of the country, a lot of the time the plant is not running, even though you see there is power. Musenda bende wani sani gi manyo joket mwandu makoro nyalo taka kambi mar rabuon mondo koro chak tich. Solution for this is to get a strategic investor who, one, is going to put in additional resources, because the cycle that I have taken you through requires real serious investment. We have identified a strategic investor. We are already having conversations with them. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotije mag kembe sukari kawuono ne obago ng'anyo ka gipiro gopegi kuom piny owacho. To kembe okete lwet ji giwegi, piny owacho ni kod gope jotije mag Nzoia, Chemelil, Miwani kod Soni maromo bilion 4. E kambi sukari ma Nzoia, jotije ne wuok kar rombgi ka gesawo piny owacho kuom bedo gi nyawo e chulo gowino. Tend jotije mag kembe rego sukari kokalo riwruok margi mar KE, Kenya Union of Sugar Plantation and Allied Workers, Francis Wangara, ne okwedo tim mar oro obila e kembe kaka Chemelil kod Moroni mondo omi ogeng' ng'anyono. Wangara wacho ni jotije moingo 30,000 e kembe 4 go biro medo ng'anyo nyaka chulgi. Mlikuwa hapa mkauza kampuni, pesa mmepeleka wapi? Sisi tunalia, tunataka hizo pesa zenye mmechukua mturushie pesa zetu hapa, wafanyikazi wanaumia. Watoto wajaenda shule. Kuna wenye wamerita hawajapata pesa. Kama usipoleta pesa, weta utakuwa one term. Ingine, wewe president. Rais ninavyoongea, kuna watu 50 wamekufa. Na ile kifo wamekufa is one linked to hardship, depression, emotional. Hizo vitu zote zimewaumiza retirees. Ninavyoongea tena hivi sasa 12 wako bedridden na wako deformed. Watu hawana safety gears, hakuna hospitali hapa ndani, wafanyikazi wamekuwa kianguka wakikufa. Sasa sisi tuko kwa shida. All the monies would have been paid, the 10.8 billion. But from the look of things, even the 1.9 billion that was supposed to be paid in November has not been paid, and nothing is being shown like there is going to be payment, there is no guarantee that this money, all of it, will be paid by end of June this year. There is no guarantee. And therefore, we have to demand it at our best by doing what we are doing. Kora mogi tok weche mag ohala wakao yo matin kama duogo obedo gi weche mag tuke kikidhi mabor.
vyema walijisitisha, shuleni na waling'aa, usafi Maombi pekee ndiyo silaha ya kupoteza majaribu mbali. Chalo chiro, igo enengo, ingiewe to bende iloso mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni wadonjo e weche mag tuke. Tim mar Kenya biro ting'o bendera mare tuke mag Olympics higa ma 2028 ibiro dier makare kendo tiego mano ni Kenya yudo midila mathoth e tukego mibiro bago e piny Amerika. Kenya geno chwalo jotugo matindo mar raga manigi were piemgo gi geno mar chako monjo dero mar midila e piemgo eko. Jakom mar riwruok matayo ng'wech AK Barnabas Korir wacho ni gibiro chako ikruok chon kendo yiero jotugo manigi were kod lony mondo mi oting' bendera mar Kenya. Bendo yango ni gibiro tiyo machiegni kod piny owacho gi migawo mar tuke maneno ni jong'wech donje kambi kinde mowinjore kendo yudo kocha makare ne piem mopogore opogore ma Kenya chano chwaloe jopiem. We are trying to find a different way of actually operating. This is a new team and we want to do things differently. Differently in the sense that we have to have enough time to prepare the athletes to compete, especially those who qualify, so that it doesn't mean that Kenya will only go to participate, but they have to go there to compete for medals equally like anybody else. To do that, it requires proper preparation. And that's why we have started now discussing with federations so far to see what programs they have for the athletes, what they are looking forward to as they move towards the 2028. Timbe adek e lig maduong' ma pacho ka KPL ok bibedo e kind timbe madhi tugo tuke mag okombe mar FKF Cup mano yango kinyi ma kawuono. Mathare United, APS Bomet kod Sofapaka biro bedo oko ma tukego. Timbe 64 biro piem e tukego ka timbe adhula mar Nairobi United magin joloch e tielo mokadho biro tugo gi tim mar L15. Gor Mahia biro chako tuke kod tim mar Dero FC mawuok e kaunti ma Siaya. Nyilima Bandari rwako gi Royal Stars, Kahawa tugo gi Murang'a Seal, AFC Leopards gi BB Bread, Shabana biro rakore gi Cosmos. Tielo mokwongo mar tukego biro tugo kind tarik 7 kod 8 dwe mar 2 higani ka finals ibago tarik 17 dwe mar 6 higani. Give us a few beats here and there as we officially get this one. Then we're gonna be having a special exchange. Thank you very much. There we have it. Please, ladies and gentlemen, makofi kwao. There we have it. 3 more beautiful years of the FKF Mozartbet Cup. Erokamano nyakwaro mogi kuom kete chenro nen mar ang'ichwelo Patrick Wood Auma. Erokamano kuom kete Ramogi TV nena wacho ni nena makare ka intiere gwenge mag Bondo. Erokamano Patrick kuom kete Ramogi TV jaduong' Mako Chweda enena maler kane location mari mano Mako Chweda jaduong' gweng'. Erokamano kuom kete Ramogi TV ng'iji mathoth. Wara medo timo mos ne Reverend Canon David Owala
Kola maseme kombewa manyocha mino de Dr. Jessica Kola unindo kendo i kongeso jumane Nyasaye mondo omed keto chunye kamukwe aito wantiere kod ng'at ma ji mathoth mosebedo kano chenro marangichwelo odhiambo maka. Wendo kamano Brian Aguk iwacho neno makare ka intiere RDU Embakasi Nairobi. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Mana mokelo giko nyakwaro magorom kendo ka oromo saa 3 mar otieno chenro mar Oimore. Nyinga Uchengi Emmanuel, jaloko marwa nen Liz Otieno.